Obila Mayala ochako timo nonro ewi nek mar chukdar moko ariyo marito supermarket mar Manna e boma Mayala manowito ngimagi otieno ma pinyno orugodo kawuono. Kaluwore gi OCPD Magemi Yala Charles Wafula, chukdargo nowito ngimagi bang' jonjore mapok oyangi monjo supermarket no kendo tieko ngimagi kanyo motelo ne yako mwandu. Director marito supermarket ma Manna yango ni jonjorego nolal gi kuong' ma nengogi ohewo gana 500 komedo ni tipo mar wang' dede yango ni nek makamano notimore e lak saa 8 mar odiwuor. Today midnight at around 02 hours, our watchman who normally man at Yala supermarket were accosted by armed thugs who attacked them and made away with some alcoholic drinks and a cash box containing an unknown amount of money. As we visited the scene, we went and reviewed the CCTV footage, whereby we discovered that one of the watchmen who was supposed to be on duty and we expected him to be alert was a bit asleep, resulting these thugs to come and attack him while he in that state. Congo worth value over 500,000 shillings. Elufmia Beach. Mago stock mwalalo supermarket gotieno. Dwana ket kod gima notimre dweche moko chien mokalo e market kacha kama ne jo ariyo bo witenge mag. Mar adek daer kwayo serial plan. Nwang'e ni we are done, but kendo wabuok ka jomoko nitie kawuono.